Machiegni nyakora mogi omedo dhi nyime gi weche manyien mag migago. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV. Oganda Jo-Salam kokalo e komiti mar Jamia ogolo chung' margi ka kwedo ng'eto mar doho maduong' mogik ma pacho ka ewi weche mag timo hera e kind chwech machal. Burano komiti kata baruano e komiti mar Jamia Moscow koni giriwore gi Jo-Kenya mamoko e kwedo ng'eto mar doho maduong' mogik ka giluwo ne chike mag Kenya yango kido kod tim makamano ne gin mago ma ok odhi kare. Giwacho ni gikwedo buge ma bende ipogo ne ji machiwo ng'eyo matut ewi LGBTQ ka koro gikwayo od bura kod kanise mondo mi ochung' motegno e kwedo timbe makamago. Komiti mar Jamia okone jatend piny William Ruto mondo mi kik mbek tol ne timbe makochgo. Bende gipuoyo jong'ad bura William Ouko kod Mohamed Ibrahim kuom ng'eto margi ka gikwayo ute fwambo mondo mi osir kanisa ewi chung' margi mar kwedo LGBTQ ka ginyiso Jo-Kenya ni kik dog chien e kwedo kwethno. Wadhi nyime nyakora Ramogi seneta